undermine rule of law. Maneno gai mardo David Maraga okwayo jatend piny migosi William Ruto mondo gol chik kendo kaw okang kotenore kod nek mar Alberto Ojwang kabendo yango ni ting duto kod seyo biro rumo e apise. Maraga wacho ni jatend piny onego gol chik mabende neno ni apisas duto maitudo kod nek makamano itengo lwet gi mogo kendo itimo nonro makare ka ikaw negi okang mager ma chik. Oyango ni kaka pile jotelo maitudo kod nek makamago kamotingo jalupa ogai marobila Eliud Lagat, jatendo bila mago kwach kich Amin Mohamed ne onego bed ni oseteng lwet gi mogo kuom ne nyiso jopiny miriambo ewi nek makamano makoro yangore lela kaka ne obedo. Kane olose kinde mabende notero okwayo e paro bila maduong' e pacho kae, ogolo okwayo mondo mi nonro tem mapiyo kapok ochopo tarik 25 madweni ewi nek duto ma apisas mago bila osetimo e thuolo mar higa achiel mokalo. Wadhi e kaunti